Yo Kamagambo East untie. Kamagambo East untie. Piny pek meli. Remember, tariko chiko. Dwe maraboro. 2022. Kamagambo East. Ogolo wuoi. Okuoya. Onyach Benedicts. Kwa kuda molo nyotieno. Onyach ng'ama nong'eyo. Ni nyalo chung' ni weche mag dongruok mag sikul kod somo. To pok ichako tich. To dongruok miwuoye mane. Ne ute monyacho chalo gimo wach no hoyo mage to bro timo no bro chopo no komo don kare to ne ndara kaka ndara chalo mage gik mosayenyo watu wan ja piko dongwa somo okwa somo rado to tije maonge to sasa ngono nyaka jo pikni Kamagambo East udo lokruok manyien nyaka moliete ochung' na nyaka jok basari gik mipog maber ma serious ng'ama nyalo lawo na chen ng'a kuda molo nyotieno owuok oko mondo kwa mbulu ne Kamagambo East te mawinje mondo wadhi adebe twatero manang'o onyach kuda molo wiya pok owil tarika 31 en Sunday magi koro kuonde moda wuothe pek meli wan gi rodso koro wakwan kuonde moda wuothe tego gi sare jopundo Kawiti Nyaburu rito uru kanyo kurito kwa kuda molo nyotieno kijaki ya kanyo wachika pondo winyo opapo market to kijako opapo market wachiko kudho sango nyang'au piny mwalo kanyo wabru wuoye kod jo piny Abara kichaki anyo St. Dalmas Nyamuga Dago kichaki wuok kanyo koro ka jongodhe rito Kangeso Rairi kwetu koro kiya kanyo nyach kuda molo nyotieno ngera ila mitwe kitieko makotieko ne pap Rakwaro Rare St. Jonathan kanyo koro konyach utieko kanyo te weche mag campaign koro ka jo mije nyero biro bedo kanyo mine jaki ka achiel kod jathum madino ni Steve Mayonda yondo to dhi Papo miel gombolo sare dala bundo mwalo Nyaburu Tundi ya kono Benedict Onyach machine chunyera kanyo Mayono linge banjo to linge banjo Steve linge banjo kawuono Jaduong' Barnabas Iwero meja ng'ama ng'ongo ni Ben Onyach ng'ama wiye chiyo Oradi